ne jopur mawuok e grube 12 e kaunti ma Masinde ma kaunti no mag Masinde ma medo ndadhu ma nengo gi romo siling milion 80. Maendi dhi konyo jopur e medo yuto margi. Jojuma nigi lero. Kaunti ma migo achiel kuom kaunti e pacho kae ma ong'ere kod wechego mag pur nikech lowo ma omiyo kaachiel kod koth moromo. Kaunti nitiere kod jopur malo 170 ma koro pidho kothe ma opogore opogore. Piny owacho mar kaunti ma Migori yango ni chiemo mawuok e kaunti ni pod ni piny nikech oganda mathoth pok odonjo e pur, kamago bende koro osedonjo ok tim purno mar ohala. Agriculture and specifically food will always have market. Nearly 800 million people in the world are on the verge of starvation. Most of them are in the Horn of Africa. It means there is market. They are waiting for you who have rain, who have soil, and have the energy to supply that one. Moko kuom jopur e kaunti ma Migori wacho nego mamalo mar kothe, mbolea, kaachiel kod puro puothe koro osethiro wechego mag pur. Ahinya nyaka awards onego miwa tingni mondo miwa pur. Ng'eni dhok tinde onge. Koro kwa yudo tingni mang'eny to wabiro yudo chiemo bende mang'eny nikech pur ema ok yot ahinya. Gavana ma Migori Chila Yako Moriko ne wuoyo e kinde nyasi mar chiwo masinde ne jopur, masinde ma gidhi tiyo godo e medo ndhadhu ma onyiew kod piny owacho mar kaunti ma Migori ka otende riwruogno ma ong'ere kaka Food and Agriculture Organization ne wane piny owacho mar kaunti ma Migori oseketo chenro makare mar siro jopur. Ukiuliza kijana mdogo anasema, ukimuuliza what are you doing? Ati mimi nateseka tu, nalima tu uko nyumbani. Na chanda puro dala kanyo. Sivyo ndio tunasema, kwa sababu wanadharau kilimo. So I want to assure you that your government in Migori County will do as best it can to avail resources to support agriculture. Soya tumeweza kuona bwana gavana ako nje, amepata soko ya soya, amepata soko ya sorghum kutoka nje upande wa kuuza. Mkulima sasa tumehakikishiwa saizi tuko full set kwa sababu tayari tukiona kama upande wa viazi soko lipo. Ochilo ni owacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori dicho ne jopur kothe, mbolea kod mamoko. And we will distribute seeds and fertilizer and other services by way of extension services to yourselves so that you can farm well. Jopur wuok e grube 12 e kaunti ma Migori mapuro soya kod njugu mado masindegi ne wane gintiere kod geno ni masindegi dhi medo nweng'o margi. Hizi mashini zinaweza fanya vitu nyingi sana kwa wakati mmoja na hiyo ndio faida ya mkulima. Unajua mkulima unapomletea mashini ni hizo vitu zimsaidie. William Amis matiyo kaka director riwruogno mar Food and Agriculture Organization bende ochopo e nyasi mar chiwo masindegi ne jopur ne okono jopur e kaunti ma Migori mondo kodonji e pur mar ohala. The 900 million mouths that will be fed is an opportunity for us to go into agriculture as a business. Jopur bende ojiwo mondo keto okenge makare mar duoko piny lal magiyudo e kinde keyo, lal ma lipot yango ni pod ni malo.